Luoro nitiere pachoka endi kaluwore kod nok mar remo ma inyalo medi e kinde ma jotuo dwaro remo. Apisas mag thieth e osiptal ma Mama Lucy Gladys Omwenga e migawo mar chiwo remo oyango ni chal mar wachno ka okoni owacho ni nok nitiere mar remo e dwe mar 12 nikech luwore kod loro mag sikunde. Gladys Omwenga wacho ni kinde nyasi tuoche mag apoya bedo ga kaluwore kod masira kod kata tulo maweyo ka remo chwer kuom ng'ato, kendo koro dwaro nitiere mar bedo kod remo moromo e aguch remo no endo. Riwruoge ma ok mag piny owacho kaka Kenya Red Cross koro kone jo Kenya mondo wuog oko mar golo remo kaka yo mar nyiso hera ne jogo manigi dwaro mar remo. Countrywide there is a shortage because even today alone we received many calls from even outside the county, help us with maybe the rare blood groups, help us with we are having a shortage. There's basically a shortage, especially these December holidays. The demand is very high, and especially when schools and colleges are closed, which are our biggest donors. The demand is high. Demand in cancers, in road traffic accidents, other traumatic events like injuries, vita, people fighting, and in the name of celebrating, they go overboard and harm each other. So they end up needing blood and surgeries. And then maternity issues, the maternity cases are also very high. The demand in maternity is very high. Cancer is also very high on the rise. And chemotherapy and radiotherapy patients, they always need blood transfusion.